orwako skunde mopogore opogore pacho ka kotenore kod duoko mar piny mar KCSE mane ogola yango odiochieng' ma kawuono kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ma bende opuoyo duoko maber mane oneno e piny ma higani ka ipimo kod piny mar higa mar 2021. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Duoko mar piny mar KCSE mar higa 2022 ne oyango ni tho skunde sekondar kod jopuonjre otimo maber ka ipimo kod higa mokalo, gino mane oweyogi ka gibuonjo. Moko kuom skunde sekondar mane moro chuoyo kuom timo maber ahinya to alwora ma Nyanza e kaunti ma Kisumu, Maseno School kod Kisumu Boys omor kod duoko mane giyudo igani ka ipimo kod higa mokalo. We had 20 airplanes in 2021, 48 airplanes in 2022. A-minuses were 74 in 2021. It improved to 133 A-minuses, and the B-pluses we had 116, and then we've gotten 141 this year. The mean score has improved from 8.8 to 9.6. Last year, one green mass 6.9. This one green mass 7.6. To one green Miariog Praboro Gadek, Madi University. 70% of Committee Monotum Page last year, Wateri University. Komachelo e county ma Migori, morno kwa kuskin sekondar Makanga High, bang yudo min mar 9.9, gino maketogi e ong'ala manyime kod duoko maber kuom skunde duto e county no. Kanga nogolo nyithindo 354 mabiro donjo nyalodia e mbalariany. Migori bende ogolo rapogi kod taranganya kaka skunde mabende otimo maber e piny maduong' mar KCSE mar higa 2022. Personally, I was halfway, but the teachers were really encouraging. The belief they had in me was just unbelievable. They really gave me the support I needed, the encouragement when I was low. Even when I couldn't believe in myself, they were the ones who believed in me most, my parents, and the prayer they had in me. We were expecting better results compared to last year. Our teachers worked very well. Our students were focused, and we kept on encouraging them. So we are grateful. We were always starting with a prayer every morning before exams. Wuodwa mokuongo wayudo ni nigi A-, mano duoko ma yudo marawiye. Kendo wayudo ni B+ wan gi nyithindo 13. B wan gi mandhi 30. Mago duoko ma yudo mawiye, pok wayudo overall results kwa kuom Director of Studies. E county ma Homa Bay, skunde mag nyithindo manyiri kaka skund nyiri ma Ugande kod Asumbi otimo maber moloyo skunde mag yawuoyi. E skunde mag yawuoyi, orero okelo more chuny jopuonj kod jopuonjre kalure kod duoko mane giyudo. Already we have over 15 airplanes. And for the first time after so many years, we have an A in English, which has always been a challenge to our school. We have always been going there, but English has never gotten an A plane. And we are excited about it. We are excited about our results. So far, we are at 10.2. I think so. Yeah. They have done well, and we thank God, and we thank the team that is here and the students for the good work that they have given us. E counties mamoko kaka Mombasa kod Vihiga bende okodong chien e ingo duoko maber mane moko kuom skunde makono kaka Sheikh Khalifa bin Zayed kod Nyang'ori High oyudo. Napenda kumshukuru Mungu, wazazi wangu na walimu. Nimepokea matokeo kama niko kanisani, nimeshangaa ni mimi naweza pata hivi. E duoko mar piny maduong' mar KCSE mar 2022 maweyo katho skunde buonjo matamre gi nono, skunde mamoko mane otimo maber bende e alwora ma Nyanza oting'o Mbita High, Bishop Linus Okok Girls, Wangapala Boys e kin mamoko. Duoko go nyiso ni jopuonjre modhuro dhi yudo thuolo nyalodia mar donjo e mbalariany. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.